bede makare. Magi moko kuom gigo manyalo kata kelo lwenje mag kit chwech mwanene e udigi. Ere kaka onego bed ni kosejiw joma mine, ijiwo gi e yo makare mar mondo mi ok chope okang' makoro lwenje mag kit chwech kata gender based violence nyalo bede ot. Nikech adiera kintiere kata koda wuon pari ot kata poni tamri kata timo ne gimoro. Kalo ni watich uduto uolo, kinyal kata tedo pono, kinyal kata luoko ne lepe, to koro boneno ne ichaye, onyalo kata ka okang' mar mondo mi koro ohinyi kata ogoi. To thothne kwang'iyo weche makamago, adiera ing'iyoga mana side achiel, side mar ng'ama dhako, joma dichuo tiweyo oko. Ere kaka inyalo geng' weche makamagi kinde ma ijiwo joma mine ing'iyo weche makamagi bende? Kuom pacha aparo ni kang'iyo lwenje mon godo e kind mine gi chuo kwani e utewa, anyalo ng'iyo e history, anyalo wacho ni en gima nobedo kata chon. Abro mi example kaka mar mamana. Mamana en ng'ama ok noyudo chance mar dhi school, nobedo married, ne en kanyo. But gender based mowachogi, kwa goyo seche moko mbaka, wagoyo agoya mbaka, iyudo kontie gik moko ma relate. Gima no undergo, undergo. Meaning, ok kata ni empowerment ni emokelo gender based violence. Gender based violence ni osega bedo e kinde manene. To mon no hinyre sana nikech ok nigi wuok, nigi nyalo nyiso jowetegi gik mane dhi mbele. Lakini gi wan no bedo tofauti. Wan wabet piny mon 20 to wayudo ko 20 gite negi undergo gender based violence. Koro waneno ni ko 20 on the table of face gender based violence, meaning ntie 100s moko oko kucho mokuoga, meaning 20 gi nyaka wachak wuoyo. Koro nwachako wuoyo. To be adiero kelo nwa lweny e kinde e mieche mag Kibera nikech sometimes giwacho ni wan waketho uteji, gisemiyo wanyinge adier. Nikech iyudo ko ntie extreme violence makata dhako ogoma ohinyre sana, wadhi rescue wakawe watere hospital, kata mana ka wetere hospital no ijama kosa. Ineno. Koro daka wach ni ntie kaka dwa equalize, lakini of course ntie ng'ama koyudo information ene mobro tiyo godo kako dwaro. Kaka anan gi information, it is personal choice ati kaka dwaro. Ok nikech an dhako, ok nikech an dichuo, but ane ma choose ni adwa tiyo gi information ni nade. Lakini podi joma chuo oketaketa like ni shida airu kuma joma mon. To kiwacho ni shida kuom joma mon Nancy kata kapok abiro ir Evelyn, adiera wanyalo yudo ni joma mon moko. Mon moko inyalo yudo ni gino mona ati kod tam mar lelo. Yudo ni ponono olelo kata ng'ama miyo moera lweny. Inyalo yudo ni gintiere ot kae kod wuon pare, ponono gigwinyore mane paro matin to jawadgi beda piny. To koro ene makoro siko ne mang'ani nokigoyawa, okinegawa. Kaito ng'ani ko makamaka bade to opade matin. To ok bi penj kata ni ng'ama